lipodno. Ka wadhi nyime, wayudo ni Ogai mar doho Martha Koome okwayo kuonde mag chwalo buche mopogore gi doho mondo gibed joadieri, ka mano e yorno makende ma jopiny biro bedo gi geno mar tiyo kodgi. Koome ne wuoyo e kinde mane otelo yawo doho mamalo ma Isiolo chako ayanga chike ma itiyogo gi jogo ma otelo ne yore mamoko mag chwalo buche, kaachiel gi yawo apises ma ibiro tiyogo mag winjo buche gi. Koome nolero ni dwaro nitiere mar jogo ma winjo buche mondo oti gi chike moketi mar duoko chien weche mag mibadhi ma osebedo ka duoko chien ng'ur kowuok kuom jopiny. Bwo telo mare, Koome lero ni weche mag doho ibiro chwal ne jopiny machiegni kodgi e kauntis duto 47 mondo mi giyud yot mar chwalo buchegi kendo yudo kony mapiyo. The Isiolo AJS model, initiated as a pilot in 2012, has shown that justice can effectively be served through a multi-door approach where traditional and formal systems are integrated. As a county government of Isiolo, we are committed in supporting and enhancing our local justice mechanism through access to justice by supporting the judiciary in decentralizing justice services. We are working to ensure that every resident of Isiolo County has access to legal assistance and justice facilities without having to travel long distance, as we have discussed with you when you paid courtesy call in my office, Honorable Chief Justice. So we are not encouraging any unethical behavior in our NJS suites. If you have a bribe, don't take it to our NJS, okay? Because our NJS practitioners practice honesty, integrity, and impartiality, and they are not to be influenced at all by bribes.